Itimo mna tich maber kinge tich monego itim. Okaparie ni MCAs atamalo prochiko gabirio ung'e gimonego gitim. VOJ sani kidhi e county mora mora, kidonje county assembly tiwacho negi ni edweche aboro nyaka ne higa ni chakre. Ging'isi e check magiseloso. Mabero ngima ji county no. Okapar kadi kok Nairobi kata gi Mombasa okapar kadi yudi. Okay. Nikech ng'eny MCAs tang'eni angi yao koda lweny. Ira makende ng'eny MCAs ng'iyo od bura mar county kaka gino mar loso mwandu. Gidhi kanyo mar yudo allowance, gidhi kanyo mar yudo msara, to gidhi kanyo mar koto governors gi CECs. Niko kimiyo wa matwa bo impeach. To kochopo kumonego gi legislate gi lose chike to ok gitim. Kochopo kumonego gi oversight county government mondo gipenje ni county government tiyo gi pes jo piny nade to ok gitim. Mano mokwongo en nafas maberie margi mar koto governor. So tijgi mar legislation onge. Okaparie ne gitimo. Nairobi kae manene kae MCAs biro gi legislative plans and all that. Counties mamoko okapar ka winje. To kanitie to giwachnwa. Nikech kok giwachnwa to kwa bing'eyo. King'iyo oversight. Kimo mag governors ketho godo pes jo piny king'iyo Auditor General's report. Ok chalie ni wan gi county assemblies mong'eyo oversight monego gitim. Nikech governors odak konyoso. Nyoso wuon mo. Kaka gidak. Pes county itiyo goda rietha. Nitie counties VOJ sani ma higni 13 nyaka ne county governments chakre. Mtoka ma governor ringogo en mtoka mobedo hired. To bedo hired 35,000 shillings per day. Obed ni governor utiyo kode, ukotiyo kode. County mane masani nyalo koni poko nyalo bedo gi nyalo mar nyiewo mtoka ma governor ringogo. Nitie county assemblies must speak a local mtoka every financial year. Ikech pesa donge nitie, to oversight onge. King'iyo representation. Penj na japiny mora mora ma MCA gi osebet kodgi piny wuok tich kata tich abich mokonegi ni e assembly juma manyien ang'o gang'o mudwa na wach e wiu, ang'o gang'o mudwa na ternu e bura, obed Homa Bay, obed ma Kiambu, obed ma Kanye, ma Siaya, mondo chok pach jo piny, mondo tere od bura, mondo wach ni wan to jo North Sakwa Ward wabiro ka kwa wacho ni e higa mar 2025 ok wadwa yawo pesa muketo milion 2.5 no oromo kunyo boholes 2. Kunywa uru pi boholes. Nigo bei dispensary. Sama stimolal to ticho tu ketnwa uru sola go bei dispensary. Aneno ga panel 2 moko kanyo dwano medi. Ineno. Ni daktari okwayudi e osiptende wa makagi. Miwa uru kata ni daktari biro direo e juma kowuok Bondo sub county. Okapar kanitie. So MCAs tiyo mna tich ka ging'e gimotimo ang'o gimomiyo yiergi ni gidhi tich. But I'm sorry to say ni crop mar MCAs ma wan godo odhi kacha mana kaka governors ng'iyo ni to dolos pesa nade e kaka MCAs bende ng'iyo ni to dagi los mwandu nade mondo kotieko tam neno to nyadhi chungo dang'oa MP kata woman rep. Mano e gima gitim. But gimonego gitim onge. Kanitie to giwachnwa. Kapok adhi jowetewa jatend